Kama chelo nyakora mgajwangre uruoka moro ma ok mar piny owacho chaka yanga chenro mar kedo gi keny ma omondo kod gamo yie mayu e kinda jopuonjre ma nyiri e skunde mantiere chula Rusinga kaka yor konyo jiwo somb nyathi manyako. Chenro no geto jopuonjre ma nyiri e skunde duto mag sekondar mag mayudre chula Rusinga kar chung'od bura ma Suba North kaka jafwambo marwa Ali Abich laro nakoya e kaunti ma Homa Bay. Kedo gi wachie ma oyiwu kod keny ma omondo e kind jopuonjre ma nyiri e alwora mar Nam Lolwe oyudo mijing'o bang' riwruok moro mok mar piny owacho ma ong'ere ni Dream Believe Repeat ochako yore mag reso jopuonjre ma nyiri e lwet achudhe manyalo rocho sombgi machwe keth ngimagi e chula Rusinga. Kwand nyithindo ma nyiri magamo moyiwe e kaunti ma Homa Bay gi sani ochung' 23% kendo en achiel kuom gigo ma omiyo riwruogno chako chenro mar chiwo puonj kod jolo jopuonjre ma nyiri e skunde mantie chula Rusinga. Gini nabirogo nikech nyithindogi ne bedo ka giweyo skul. Gimomiyo ne giweyo skul nwayudo ni ne giweyo skul nikech ne gimako iye kendo ne gi drop out of school kendo moko ne nyuomo kapod tindo. Koro mae manomiyo wabiro gi this organization. Achiel kuom gigo mamiyo moko kuom jopuonjre ma nyiri donje obadho kendo nyalo wuondgi kod joma chuo en rem yudo taulo mag ria ma ginyalo tiyogo ka gidhi nyime kod chenro mag somo ma riwruogno bende kedogo. Sanitary pads wachiwo nwachako gi kama sengre kana wayudo partner manomiyo wa period pants magirwako. Twadwaro jok manyalo winjowa mondo come up mondo konywa ka ginyalo provide us with these things. The schools are there. They can take them direct. Ilongo ni in kind. Ginyalo miyo school direct kata ginyalo kelo no office twatero ne nyithindo gi school. Moko kuom jopuonj madongo e skunde manie alworano okoni mano yo kende mabiro konyo reso jopuonjre ma nyiri e lwet chuo moko ma wuondogi kendo chwe ketho ngimagi. No matter how hard the situation is, they do not have to give in to short-term handouts, some little money, some help here and there, and forget the bigger picture and the bigger goal. Those handouts are just for that moment and then, but they could easily get pregnant, drop out of school, and go back to the very poverty where somebody like Dream was trying to salvage them from. This team has brought in various people to show the importance of partnering with others. Ka jopuonjre ma nyiri giwegi wacho ni chenro makamano miyo gi mijing'o mar somo ka giloso ngimagi makiny. Wachung' kiwan gi duondwa mondo watim gima ber ka gimidwaro career ni gimidwaro koro puonjowa kaka inya identify career midwaro. Kimeniwezesha kujitambua, kujua mimi ni nani, kuelewa hisia zangu na kuelewa jinsi ninavyoweza kujiondoa katika mambo mengi ninapojipata. County ma Homa Bay en achiel kuom counties ma pod ni kod chandruok kaluwore kod nyithindo matindo ma nyiri magamo iye moyiwe kendo magidhi nyime kod chenro mag somo. Gino makoro miyo migawo ni chako chenro ma duoko piny kwand iye moyiwe e gwenge mag Rusinga. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.